Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatan gweng ruodhi kod jolupo duto mawuok Nambo Tobo omi kothe mag Pamba mondo gibede jombetre machwalo pur mar Pamba e kar chung'od bura mafunyula e kaunti ma Busia. Matimore bwo chenro mar sirikal mamalo mar pogo kilo 16,000 mar kodhi mar Pamba kaka yorno mar chiero pur Pamba e pacho ka. Joyce Oduor miyowaler. Chenro ni mar puonjo jopur mag Pamba e kambi Pamba ma Mulwanda e kar chung'od bura mafunyula e kaunti ma Busia. Jagoro maduong' e migao mar ohala kod kembe Dr. Juma Mukwana wacho ni e thuolo mar ndalo adek mabiro sirikal mamalo biro pogo kothe mag Pamba tons 15.8 e kaunti ma Busia, Bungoma kod Kakamega. If we are not limited by acreage, because the whole of Busia is capable of growing, kuanzia Angurai mpaka Osie kama wapi. So kila mtu akuje. The challenge I have is that hiyo mbegu, the price is very high and is coming in dollars. En puonj michiwo ne jopur Pamba e gwenge ma Nyanza kod Imbo mar Kenya e seche ma kodh chiri igeno kendo jopur nyalo pitho. Dr. Mukwana wacho ni kata obedo ni kembe Pamba kaka Rivertex kod Thika Cotton Mills osechier kendo tiyo, nok mar Pamba pod en achiedh nade maduong' kolero ber mar puonjo jopur opidh Pamba. Olieko ni e hik omenda ni sirikal mamalo keto tenge milion 200 mar gero kembe Pamba e kor gwenge ma pacho ka. And I've even told our stakeholders, unless we produce it here locally, and I'm sure Kalro na scientists wengine hapa within Kenya na Kenya Seed working together, they're able to produce that. Kata obedo ni gisani ijiwo pith mar Pamba, jopur to ywak ni achiedh nade maduong' magikale pith mar Pamba en kute madonjo e it Pamba kendo miyo Pamba kethore. Serikali sisi tunaomba hasa sana kama sisi walimaji tumetaka kama angelikuwa na uwezo akatusaidia kuanzia kwa mbegu, vile watu wanatusaidia hivyo, kama watu watiko wametusaidia sana pamoja na madawa. Maana hii Pamba isipopata dawa tuko na challenge wadudu. Mimi nilikuwa nikilima Pamba kutokea kwa mzazi wangu, na baada ya hiyo mimi nimeanza kulima Pamba mimi mwenyewe. Na nimelima Pamba kwa muda, lakini hasa wakati huu tunapozungumza nalima hii Pamba variety inaitwa BT na hybrid. Na hii Pamba ya Dania hybrid na BT imekuwa nzuri sana. Imekuja kubadilisha ile Pamba ambayo imekuwa ya zamani. Makosa tu ni kwamba bei ndio inafanya watu, kwa sababu unataka upalilie, ikiwa unataka kupata good yield lazima upalilie zaidi wa mara 4. So bei na hapo ni watu, kama ni eka moja kama huko kwetu ni shilingi 5,000. Joyce Oduor, Ramogi TV.